lweny mag jok moko. Ang'o matimore Wicliffe kiwinje sani kaluwore kod gigo mosetimore kinde ng'anyo adek mokalo? Ok ing'e ni erokamano Kileo kendo kendo amoso Nyakwara Mugajwang' kendo ok ing'e ni ng'anyo ni mar sabasaba ni obiro e tok ng'anyo mamoko mane timore kaluwore gi weche niwacho ni sirkal kaluwore gi mane Gen Z otimo June tarik 25 higa mokalo. Koro from tarik 25 Kenya osebedo gi ng'anyo achiel one after the other kaluwore gi telo mar piny ka giwacho ni ka vijende wacho ni telo mar piny ka ok ber negi. Koro ng'anyo manotim tarik 25 June nodhi obwogo piny ma ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ma en jatend Joluo nodhi mopongo sirkal achiel moloso gimiluongo ni broad based government. To statement kata wach manowacho en ni ng'anyo mane Gen Z timo, Gen Z ne gin jok ma nyithindo manong'ise ni baba isebedo king'anyoga koro ma wena wang'o timo nade mondo wang'any. To osawachore kendo ne fung'ore ni nitiere anarchist kata jo tulo manodhi okawo ng'anyo mar vijende manodhi odonje iye mochako ketho mwandu gi kata rocho ratiro mar ji gi ketho sirkal. Koro sama ne wadonjo sirkal kaka wajo Joluo koluwore gi yo mane ogai mar Raila Amolo Odinga nodhi donjo sirkal moyier jotendwa machalo mbadigi ne sirkal wachalo koro kati yie kati dagi to one foot is in the government wane sirkal masani. Koro ng'anyo masani ni mineno no tim sabasaba ni otudore ina we gi ng'anyo mosebed kitimo mag Gen Z no timo kata sabasaba sani juma mokalo machien ka nyoche ko tim ng'anyo mani wacho ni rapar mar ang'owa mar Gen Z ng'anyo. Koro siasa osechenyore to ng'anyo mar Kenya ka bitimo based on politics masani. Koro kaluwore ng'anyo masani kaluwore gi kaka wanene ng'anyo chiko yiene loya wakili biro nyiso wasani ni article 37 oyiene ja Kenya mora mora ratiro mare mar ng'anyo. To Cleo asabedo Nairobi ka 207 no yuda ma Dar es Salaam asaneno ng'anyo mora monga imodi mo secretary Raila Amolo Odinga sabedo na nyalo donje adhiye koro ng'isa ni ng'isa from gimi kesu gulugo ni armchair analyst asabedo ng'anyo en ng'anyo mane kene dhiye nitie vijende mane kongo tamore ketho gige ji mamoko mane winjo ni no sadhi oket kata tur gir ng'ara ka ng'anyo no sarumo koro vijana dhi ot. Koro in the process of the ot no emane ido kam jok moko no dhi to kiji ng'ato to sama ne ng'anyo no ken wach ratiro mar kethruok yo mang'anyo ni timorego ma vijende timo ng'anyo ka nyiso ni tiere ng'at mano dhi odonjo mano chako tiyo gi ng'anyo no mar rocho ratiro mar ng'ato kaluwore gi mano wawacho ni wan mano ka ajenda maro mar Joluo kaka ng'anyo mapile wan kwa wang'anyoga ni pass information ratiro ma ji rocho ng'ato no negi election kata yiero no kotimo bet ok wan ga agenda mora mora wan ng'anyo wan marang'o mar kelo demokrasia Kenya ka ng'anyo mano tim chiene ni Kisumu luongo ni is inconsistent giver philosophy donjo na neno pick up ka ng'ato ka pick up to keto piny to ka duka to turo to ka computer ma ng'ato to ini sana no kan ng'anyo ga yoro odiemo kamano mana be ng'anyo mi dhi wanga the old supermarket from up to down isana no ng'anyo mar Joluo mane mano sawange police station gi ma koro ng'anyo koro mok wacho ni mok lwenywa mokwongo ma isa lweny ma is extra constitutional en ang'o ma koro en ng'anyo ma koro Kisumu iluongo ni insurrectionist ma koro mana kaka ker manyoro no wacho ng'ato temo bwogo sirkal mar golo sirkal matiyo oko unconstitutionally ng'anyo wakili biro ng'isi ni ng'anyo iwuok titimo piketi tikawo petition mane gima chiko yie ang'anyo ni ratiro mara gi mari rochi donge to wuok to adhi to gizo sirkal ne ya ang'o dhi Harambee Avenue mar ng'anyo ni ratiro to wadhi ng'anyo wadhi culminate parliament wadhi kawo petition marwa wadhi miyo the speaker of the National Assembly wakawo petition marwa wadhi kawo to miyo the office of the president mondo gimo miyo ne obedo ni ng'anyo cha obed crystallized now iga mokalo ne Gen Z ng'anyo nikech wach mar ang'owa wach mar constitution gi finance bill mane ma ona miyo ne ng'anyo consequent ng'anyo ne mar ang'o number 2 kuing'iyo ang'en modhi timo analysis system mag economy ne koro wadhi time based on academics get wadhi time based on the reality what is the basis of ng'anyo koro from ng'anyo ma June cha koro ratiro ma ji odhi orochore koro subsequent ng'anyo en ni mar ratiro ma ji timo nade no rochore modhi otudre gi ate mo chimbro kapok ng'ada ok a bet kata yie nego ng'ato gi police kata rocho ratiro mar ng'ato kata go ng'ato bude gik mano neno mana timore kaka maka gimoka pa nitiere ng'at moro ma Joluo kata Raila mo oyiego wa support ng'anyo peacefully